mano mana kuom jopuonj. To japuonjre madhi yudo ng'ikruok kae weche mag invigilation ka luore onge mar omenda kata budget. Ukete kama chal nade, Opolo? Ing'eni nyocha ka wagolo media manyocha, jalup jatendwa maduong', jalup jagoro maduong', nowacho wach achiel ni kama right mar nyathi ochope ema right mar japuonj chakore. Kama right mar nyathi nochope, timo penj mar nyathi ok nyal supersede right mar japuonj. Nikech japuonj en number one priority monengore oming luor moloyo ng'ata ng'ata. Wan ok wabi yie ni japuonj idhi ti godo to ok chule, ni dwa chun japuonj gi gimoko onengore otim monengore ma sirikal monego bed ni chunge. Ok wabi yie gi wachno. Wanyiso sirikal kendo emomiyo neneno ka wagolo media statement no. Wanyiso sirikal ni mondo okaw pesa, nikech pesa nitie mano osebedo budgeted for this exam. Gikaw pesa ochak ikruok maber. So gik dwe mar 10 tarik onego wachak penj tarik 28 kot. Ni korka giketo jopuonj gilelo gikoko mane giketo wago last year magi threaten go jopuonj. Higa ni ok wabiyie. Kendo higa ni koponi mane kama gidhi chuno to kata Kilifi abro nyiso jopuonj, wabro kono jopuonj wa ok wadhi kata kochuno ni mane gima miyo iriembo wa tich. Ok wadhi timo ne sirikal gima onengore sirikal otim. Ok wadhi. To koro ka ok udhi to japuonjre onego bed ni timo penj. Japuonjre ni kanye e gigi duto? Jopuonjre dhi riwre kodu koso uketo maslahi gi kure? Koso dhi choro penj? To ka uchoro penj nyime, teko mane ma untiere godo mar timo mano? Mane momiyo wawacho ni right mar nyathi kama ochope ema right mar japuonj ochakore. Koro nyaka sirikal bed kong'eyo ni kama right mar nyathi ochope ema right mar japuonj ochakore. Ok wanyal compromise right mar japuonj nikech sirikal en lazy. Emomiyo kata sani sirikal nigi chandruok mang'eny nikech ok gin organize. Gi misuse education, gikia kata ni education chal nade. Inyisogi they don't even receive advice. Ok wanyal tiyo gi sirikal machalo kama. Kendo ok wanyal ling ne sirikal ma katinyisi chalo en gi wang'e to onge ite. Iwuo kode to kowinji. Ne kaka koro sirikal sani chal. To kata wan jopuonj matindo, wan kende masani afadhali jopuonj madongo wachon ka pod ubed nyalo winjo oda. Wan jopuonj matindo on behalf of them sani ok wabiyie ni mondo sirikal ni misuse wa nikech mistakes mag ok wabiyie. Koro kata obedo ni jopuonjre dhi timo penj kata ok dhi timo penj, kanyo koro kwang'e right wa ochakore kama jopuonjre mar jogiki. So kaka gidhi timo penj, kaka ok gidhi timo penj, sirikal oikre e yo magidwaro. Lakini jopuonj ok wayie ni dhi ti kodwa unless gi resolve gik ma wakwayo. Bende umiyo sirikal thuolo mano mar chiwo twak kata duoko kotenore kod weche gi duto, to en thuolo marom nade mapono nobro winjo? Nitie joneno wa kama koro penjre ni tiende ni higa ni penj ok dhi bedo koso idhi chan e yo machal. Nyithindo to sani somo mopogore kuom ranyisi nyithindo wadhi timo KCSE kata penjo mano mar klas 12 magi nyithindo mano kala achiedh nade maka mag corona. Magi nyithindo yudo rochruok e kalenda gi mag somo. Udhi keto gi kale chenro gi kendo kachelo koda ka jonyuol gi to gin gi geno mag dhi nyime kod chenro mag somo kaachiel koda ka penj maduong' magirito gi siso. Erokamano. Akwayo kata ji jo Kenya te ni ka higa ni sirikal ogolo pesa mar rito penj ne jopuonj to ok ane ka wadhi timo penj. In fact kanye makoro negore waduto te wawuog oko mondo wanyis sirikal ni mondo dhi dala, nikech sirikal ni ka ok nyal timo tich mondik monengore otim, gidhi adhiya dala. Onge tiende gi duokwa. Onge tiende sirikal oduokwa e wachni, nikech maendi onge gima onengore wawuoye gi sirikal e wach. Wanyiso sirikal gima onengore sirikal otim. En responsibility mar sirikal mondo otim gima onego gitim. Wanyiso gi gima gitim. Let them do their due diligence. Let them do their responsibility. Onge tiende wachakwa ni warito sirikal noduokwa ni nyiso wa ni kia ni wadhi chulo kata ok wadhi chulo. Onge tiende.
sirikal ogol pesa omi jopuonj. Mane responsibility. Ka ok ginyal golo pesa mondo gimi NEC mondo rit exam, then sirikal onyiswa ni they are incompetent mondo wayud sirikal machielo. Nikech mage gik momiyo wa complain kata Kenya sani. Nikech onge gima gidwa ni gitim. Gidwaro mana ni gine ma gibed gi mor, gi idho ndeke madongo dongo.